Machiegni nyako Ramogi Bethulo matudri kod namba en 33000 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya ka X en @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Achich mar abiriyo maitudo kod nek mar Willis Ayeko mane en jata chenro mag kata jatend jotije e kambi mar Wells Fargo omaki. Achijno manyinge oyangi ka Samuel Onyango Ongweso. Obila omako Odhiambo manyoro e gwenge mag do maidore Kisa West e kaunti ma Kakamega. Obila wacho ni Samuel omaki bang' jopiny chiwo ripot maling'ling ka gisani ogeng'ne tesendo obila Masiaya ka gino chope do e tielo mar ariyo tarik 4 dwe mar 12 bang' jang'ad bura Benjamin Limo chiwo thuolo ne obila mondo dhi nyime kod timo nonro.